Jotelo mabende geto yudo kombe mopogore opogore mag siasa e kar chung' od bura Maseme koro ijiwo mondo otim campaigns e yor kwe e kor gwenge Maseme kono iro. Kolose wi wacha makamano iro, Laktar Richard Aya mabende olap dhoge ndong' ne kom od bura Maseme okwayo josiasa wetene owere kod campaigns mag koko to gingi gigo eko mabende gibiro timo ne jopiny makono ero poni obio yiergi kombe mabende gidwaro. Aya wacho ni en owuon obiro bedo example kuma bende obiro timo campaigns mag kwe e manyo komno ero ko wacho ni kar chung' od bura Maseme ni kod achiedh nade maka kod kacha mathoth mabende miyo telo makono nyaka loki. Oloso e iko moro mar Reverend Jared Ndolo e gwengego iko mag Kitambo Semereru e Seme sub county ma Kisumu. Muneno ni awinjo ka jo asembo jo Siaya puoyo nyaminwa Majudi no ber en beautiful gik makamago to wan ing'eni mago gik ma wang'eyo ni obvious Seme ka to wamor ko ube uneno kamano makabro chopo election moro no to yie mondo utere motegno te Seme ka gimuneno kae gimomiyo wanyalo bet gi Dr. Nyikal maber eni watimo handover to winjo standard moketwa kaka jo Seme mbunge mara ni jakom duol miyo standard marwa kakoro abro kao kare 2022 kadhi mbele usewinjo standard moseketo waeno ero network gimabro kwayo do gisewuok abro kwayo ni Dr. Nyikal e handover ikinyisa mana chokende network no ikonya mondo inyisa go maber mondo kadonje tich motegno maonge weche kamano ero kamano ahinya.